kale en pek mar ngima. Nengo mogo ni malo. Nengo gimoro amora odhi malo. Ji ok nyal tero jonyuol skul. Kiwinjo ka ng'ato wacho nyithindo skul, ng'ato wacho kata mana ni omenda monyalo dhigo kata mana tich kende onge. Ji wuotho, ngima pekie mokalo. Emomiyo ng'at jatelo ma iyiero sani nyaka obed ni to en jatelo bende mawinjo pek mar ngima ma jopiny nigodo sani. Ka en mbunge, bende oneno pek mar ngima ma jopiny nigodo sani. Be en ng'at manyalo biro koda projects kata programs manyalo konyo kijende maonge tich e gweng' to dhi sikul, manyalo konyo e grube mag mine maonge kaka konyre, manyalo biro gi paro maliw, manyalo konyo jogo, manyalo konyo jogweng' magol ji e dhier. King'iyo devolution katieko, devolution notemo expose wa wan kaka joluo, kata jotend joluo, ni waonge gi jotelo makare. Nikech ka wawacho ga ni joluo wan ga gi wich mabith, ka wawacho ga ni joluo wan ga gi lony, to ang'o momiyo county wa onge mibiro yudo ka nitiere among top 10 kanyo? Ere gimomiyo ka wakweno to wadhi mana Makueni, wadwa mana kwano Machakos, wadwa mana kwano county mamoko? Kare no devolution omiyowa thuolo mar nyiso kit lony ma wan godo. Koro kendo kane mano ok odhi maber, to wach maber ni katiba koro miyowa thuolo mar thicho jok mane ok otiyo maler oko, kata mar duoko jogo mane otiyo maler oko, to kendo wachako.